kisiko ahinya lakini imba ngini manyo kom moro en kom mane mimanyo to ang'o makoro nyaka lokre kata ojende nikech ngini asine nigi gomba ka gi jopiny ang'o mineno ka nyalo lokore ka ojende ka koro dhi yiero nikech no kiseto imba ngini manyo kom Anane kaka Bill Samson adhi manyo kom mar South West Nyakach Ward chama wa mar Otieno kendo ang'eyo ni kura mikwana achiel ariyo adek Adhi yombo by 80% katin. 80% katin. Koro emomiyo nyaka wa stress on kanyo. Ni mondo nominations otim maber and we trust ni odhi timore maber. Nitiere gik ang'eny mabiro gi young leadership. Nikech ing'e ni vijana sani manigi ideas, bright ideas, manyasani, manyalo konyo jowa. Kineno kaka wadwa Kasmwen gini loso. Wan joma koyudo telo. To nitiere ideas manyien mwanyalo kelo nikech joma wantiki wacho ni dwa miyo ng'ama duong' telo. To samoro ideas ma en go gin moko machon ka. To vijana nigi weche gi masani machando gi ma press gi and they are the majority. Koro ka onge ng'ama wuoyo negi e county assemblies, ka onge ng'ama wuoyo negi e bunge kacha, to ibiro neno ka ndalo moko piny ji nyalo revolt because youths are the majority and there is nobody mawuoyo negi e bunge, onge ng'ama wuoyo negi e county assembly. So wagombo ni wan wabed gi joma tindo mang'eny moyiere chama mar ODM. And I'm so much confident ni jowa mang'eny ok awach ni nitie joma aneno ka gik moko trend, jomoko wacho ni kiadhi dala koso ka ni ok awacho ni ji dhi mang'eny dala, lakini what I can assure you Trevor, ni nitie joma tindo mang'eny midhi yier 2027, mana I can bet. Okay. Kasmwen ing'eni ka koro wadhi e wach mar